Geno maranirio makare na kwa mgajwang machini choni markagi kacha wa ikoni weche manyien manayo wacho kende nyinga Lydia Nokeo. Tan migao mar somo Julius Ogamba oleroni pinyo wacho segolo siling bil na paka ng'wen ne skunde mapachoka komedo ni onge tiende jotend skunde loro skunde go. Migos noto ne chenro mar chwalo buge somo ne skunde okodo tim mar jotend skunde bogo loro nikech adeko mar omenda kowacho ni pesa modong ibiro chwal ma onge ng'ikruok e weche mag somo. Billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. And as we've indicated to them, in this country we have challenges. What we all need to understand is the government is ready, willing and able to handle those challenges, and we are aware of those challenges. So when there's some delay, the threatening of sending the students back home doesn't help, because it is the government that are supposed to release those resources. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time, and the issues arose this time because they were the government under National Treasury was paying the debts and all that. But last term, we were able to release all the disbursements before the schools opened. Jokanye sekta mar somo kodwaro mondo mi pinyo wacho chiuler hewideko mar omenda ma ichiwo ne skunde pacho kae bang' sirikal golo pesa manok ne skunde ok chop hatamalo prabich mane gisingo kaluwore kod jagoro mar Kupet bali ma Kisumu Zabona Wange kod nyawadgi mar North David Obon. Tao skunde sani tero jotend skunde ng'wech ni mar omenda maromo milion 19 mane sirikal ogolo jiwa mokalo. Nok gino makoro miyo riembo chenro mar somo skunde bedo matek. Gimiyo piny owacho nyaka tarik 5 dwe manyien mondo mi ochwal omenda duto atamalo 50 kaka ne gichiko mondo jotend skunde oyud yot kotenre kod chenro mag tayo wechego mag somo e skunde mathur kae. To pesa moor higa ni en pesa matin completely, 19 billion instead of 48 billion. Mano nyiso ni principal nyaka ng'e kaka gidhi meet the shortfall. Chon kane sirikal oro pesa matin e first term, so senior school principals ne onge shida nikech ne nitie joklas 9 mane report miluongo ni form 1s. Jogi ne biro ga kosechulo fees higa mangima. Pesa ni ema nitiyo ga godo to chulo suppliers full amount mondo suppliers obed gi siso makelo pesa moko kata kelo materials e school. Principal to sani ginene wiyegi gwaro wiyegi ka giparo kama gidhi yude pesa moko. No ineno ka principal of skunde mathindo thindo miluongo ni sub county schools sani ochomo mana bank kawo loan mondo ka giran godo skunde go. Ok onego bed ni chopo kamoro ma principal tiyo gi pesa ne mar running the school. Ere ka ithero gichako somo as they move kaka gikore mar the pathways next year. This is yet to come out clearly, and coupled with infrastructure. Classes nyogero ne sikunde ok ne sikunde te moko pod igero sani, but as they do that pod ntiere nok mar infrastructure, classrooms, laboratories moko rom ne kuma thiri gisome. Magi should be addressed, and unless this is addressed, we are still seeing very big challenge in our learning institutions, and we want to say it for the onset, let no one blame the punch. Free primary education RC poko no alert mangizo ni pesa go poko do account mai kelo cheno masomo bedo matek sikunde wa kendo mai okmi somo ma sikunde wa timre kaka dwarore. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka ICC oyudo ripode maromo 5,171 mag mibadhi ikomenda 223 224 e kinde ketayanga ripod no ilog tich mar gi boma Nairobi. ICC owacho ni file 534 pod inono kabuche 221 nitiere doho. Bende owacho ni mwandu maromo bilion 2.9 mano oyudi kokalo yor mibadhi oduok ne wegi. Jakom maduol no Dr. David Oginde wacho ni mit bilie mani nyime pachoka kaka chiel kuom kido mag mibadhi ahinya to ya pise mag sirikal. ICC bende okwayo hote lamo kata ute lamo kod jodolo mondo mi kik yie mibadhi e kanisni kendo gikawo chung' motegno mar kedo gi mibadhi. Mandate representing about 42.7% of the total reports. The number of cases under investigation when the year ended were 534, out of which 25 are of high impact. And of course, cases that were completed were 126, out of which there were also 56
which were on violations of Chapter 6. Proactive investigation through intelligence interruptions were 11, leading to averting a loss of 2.9 billion. We must continue to rebuke corruption from our pulpits and religious gatherings. We need to intensify our role as custodians of morality and ethics in society. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. Duol mochung' ne arita riwruok mar piny mangima obagoro mar ariyo matwak ewi rochruok mar arita piny mar Kongo. Romoni moluongi jotelo ma Kongo biro bang' ka kweth moro mar jomaundu maluongre ni M23 maoko mafuanda boma ma Goma. Teresa Hakiyomba ma en jatend migawo mar pinje maoko e piny mar Kongo oyango ni ok gimor gi dwaro mane duol mochung' ne arita riwruok mar piny mangima nigo mar golo jolweny e piny Kongo. Jatelo mabende dwaro ne piny Rwanda koro yang lela kaka achiel kuom pinje mamonjogi bang' jolwenje nenre ka gima koro siro kweth mar M23. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak. Obviously, the safety and security of our personnel is and must be paramount. We had a very brief discussion, so attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and a lot of concern what is really happening. So, of course, the question for us is what kind of role can we also play there? But all these events are very quickly developing on the ground, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated. Jokanya sekta mar kunyo mwandu mayudre bwolo ma oting'o mula e kaunti ya Migori chako chenro mar geng'o tho e kuonde ma kunyo mula e kinde ma kwan jogo ma wito ngimagi e kuonde go medre e kaunti ma Migori. Ji maloyo 4 osewito ngimagi e kuonde kunyo mula e kaunti no nyaka ne higa ne chakre ka kwan mathoth bende oseyudo hinyruok. Jakom komiti mar jokunyo mwandugo mantiere bwolo matindo e kaunti ma Migori Heliduro kod apisa matie migawo mar kedo kod midhiero mawuok apoya e kaunti ya Migori wacho ni gidhi nyime kod keto kenge mag duoko piny tho e kuondego ma kunyo mula. Nekech nyowan gi koth mang'eny chien ka, thoth bugni koro korgi yom. Omiyo gikawo hatua makende mokwongo mar hakikisha ni bugni gigo gisiro korgi motegno maber mondo gibed gi usalama maka jowa dhi tiye to ok giwit ngimagi nekech samoro ne ok watimo gimoro mane owinjo watim kaesto miyo jowa wito ngima. Senyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech teknoloji moti godo e kuonde mag kunyo mula gin teknoloji machon. Maka wanyalo kawo teknoloji ma kawuono ma instead of tiyo gi yien ma weak to wakaw pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber mobedo approved gi engineers. To aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Kwa timo licensing ne joge wagi to sikikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi iloso go bugi chayo makare makata ka koro jitie to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin. Familia more boma maralal mayudre kaunti ma Samburu ywak ne obila mondo mi okonygi manyo nyathigi manyola tarik 3 dweni to nyaka sani pok oyude. Familia no lero ni gisekali midhiero mathoth ka gimanyo nyathigi ma ja klas 10. Otieno Daniel nitie kod mathoth. Anyuola ka achiel gi osiepe mag Anthony Ongeche Nyaega mayande olal obiro kanyakla e dala gi mayudore maralal e kaunti ma Samburu ka giwero wende mamiyo gi geno kaluwore gi lal Anthony.
Phyllis Kerubo maen min Anthony lero ni nyathine ne oduogo kar sario motieno gino mane omiyo kwere kalore gi grup marach mosebedo kowuothogo gino mane ochwanyo Anthony kendo miye wuok oko manyaka gie sani pok oduogo. Toleo alipotea nyumbani ilikuwa tarehe 3 Januari mwaka huu saa 3 asubuhi. Sijawahi muona mpaka wa leo. Amenipea wasiwasi tukiwa na baba yake. Ilikuwa Thursday, alikuja late. Nikamkataza kwa sababu kuna bad group anatembea na wao. Nikajaribu kumrekebisha, ndio hivyo alikasirika na akatoka asubuhi yake na akaenda. Min Anthony wacho ni bang' lal nyathino negi chwalo lipot ni obila kanyakla gi ruoth makono kendo tok mano negi chako manye kanyaka gie sani pok ginyago olemo mora mora. Tangu apotee tulienda Maralal Police Station tukaripot, tukarudi tukaenda kwa chief tukaripot, na sasa kutoka hapo tukaanza kupiga simu nyumbani kwa kikwetu na kwa kina baba yake, bado hajaonekana. Mtoto wetu Tony alipotea, tumemtafuta, tumemkosa, hatuna amani, tuko na stress, kulala ni shida, kukula ni shida. Tunatoka tu usaidizi, mtatafutie mtoto wetu arudi tuwe na amani. Rebecca Mbugua maen waya gi Anthony wacho ni nyaka nyathino lal gisebedo gi dagni mar paro kaachiel kod kiondko ewi kama entiere. Sababu tupige ripoti kwa polisi, hatujapata usaidizi, haujapatikana, na mtu yeyote tu tafadhali mwenye anajua kwenye Anthony yako, tafadhali mtusaidie, na tunaomba hata serikali tusaidieni tupate mtoto wetu arudi shule. Mimi mahali uko, mimi kama mama yako ninakupenda mtoto wangu, ninaomba urudi nyumbani nipate amani, kwa sababu sina amani tangu toka nyumbani, sipati usingizi, ninakufikiria mtoto wangu, bado ninakupenda. Anyuola no koro kwayo ng'ata manyalo ng'eyo kama Anthony nitiere mondo mi ochwal lipot ni obila. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Timu wa Kenya KCB matugo tuke mag volleyball no tieko telo mar adek mag tuke lig maduong' gi loch bang' lo tim mar Kenya Defence Forces